Ni tim mar Kenya Harambee Stars nowuok amodhi gonde 3-3 gi tim mar Gambia e tugo mar adhula mar manyo tiko mar dhi e World Cup manobagi Alassane Ouattara e Bimpe Olympic Stadium e piny Ivory Coast. Mohamed Bajaba to gi Wilson Lekumpai maduto jotugo tugi mokwongo ne Harambee Stars nomiyo Kenya gonde 2 e kinde ma kapten Michael Olunga bende nomedo 1 kokalo opich achoma. Musa Baro noloo gonde 2 ne Yankuba ka Yankuba Minteh nomedo ne Gambia mitayo kod kocha machon mar Gor Mahia Jonathan McKinstry.